Raila Odinga manoburu Oginga okwedo wach mar jopiny wach marolo iro kuom jopiny mano iro malungo wang' ahinya gino manotimore Kasarani nyoro kokwedo kowacho ni gima kamano ok onego timre e nyasi mar Raila Odinga. Oburo medo ni Raila ne ng'at mohero kwe ma wach makamano ok onego timre kitudo gi nyinge. Onyiso jarita kwe mondo ne ni kik gichagi ti kendo giteko makamano ikine mitimo nyasi ni Raila. Akwayo jodalawa ni yeuru ni mondo wakow Raila gi kwe, wakowe gi muolo, wakowe gi hera mondo kik bedie wach mora mora manyalo miyo gimoro kaka tiagas kata bonde muochi kama Raila nitie. Gigo setimrene osehinyre ngimane kuom higni mang'eny ka gigo timrene kukedo kodwar gimiluongo ni injustice to kik wadogo miye a situation makendo pod tiagas dogo ringo kata donje wang'e kama intie kama koro wadhi kane e bur. Mano e gima duong' ahinya madaher ni mondo akwau kaka ogandana. Ang'eyo ni awacho gini gi dholuo mondo radio Ramogi to gi radio wa moko other stations kaka radio Nam Lolwe to gi jowa moko mondo landi maler mondo jowa owinji ni wakwayo kaka family wakwayo ni mondo wabeduru gi kwe kendo agonu erokamano kuom hera ma useng'iso nyaka nyicha jakom nindi kendo jakom nyicha oherou ubena uhere kendo ageno ni wabiro timo kamano.